Parodi wichi ne gisom katiba ma Kenya maler ma 2010 nine wadwa kelo democracy and good governance no wadwa kelo wadwa tieko impunity wach ma wich wacho ni onego bed ni kochopo saa auchiel ta alando na serie ma wich ticho ka vice president magi gik mane wadwa tieko mago gik mane wadwa tieko gi katiba manyien gima onego bed ni itimo en kibedi neno ni oromo lweti itegno inyalo chung kaka ker chung ker we chung kaka deputy mano wacho ni sama ji dhi e yiero kae mondo gigo kwano in be kise wacho ni an adwaro deputy to ti kaka deputy kidhi ti kaka president to kineno ni bende romo inyalo chung do chung chiko yie ni to SGB neno ka arrangement no nyalo miyo thuolo joma ai dhoudi minority ma bede deputy president kaka ing'e Kenya kaka en mano nyalo timore nikech wang'iyo in future kama goro kwadhi go kura kabila mani mwatemo tieko nyakwa tieko kabila mondo wanen ng'ata manie pacho kae in gi thuolo nikech gimopuonjo jo Kenya sani sasa ndio jo Kenya ywak koro mwadwaro ni ka ji dhi e yiero aparo ni samoro 2027 kada 2032 jo Kenya nyalo loko pachgi mondo sami dhi goyo ombulu kiki go ombulu kaka nja jo Kenya goyo ombulu sani joma no goyo ni sirikal mar Kenya kwanza donge mayuak kori mwadwaro sami dhi goyo ombulu king'iyo ni awichi ni kamiyo tich to dhi tiyo kikamiyo awich tich nikech atich awich adalawa mane mwadwaro watiek momiyo kata katiba ma Kenya ne dwa tiek Victor madier SG king'iye SG Victor mano kurum jo Kenya dhi go kura kaluwore ni ng'ato anie debe wadhi go ne kura waduto onge chieng' gino ber is academics ber kondike pepa kamoro ni wadwa go kura kwa ng'iyo ni ng'ani ochung' ok no e dot mane to gima wakoni go kura kaluwore gi dhoudi ok rum kawuono kiny nyaka higa mabiro Victor century Victor gima dwa penja gisa wich en na wich ng'e ni nitiere generation ma biro tokwa ka ma en okiewo kabila kata dholuo okia wacho to nyuole gi jaluo dongi manyizi eno biro chien ka kata dholuo wacho to nyuole gi jaluo koro bochopo te generation mabiro tokwa kama en ogo bing'eno jaluo ogo bing'eno muluya ogo ng'eno kuyo ogo bing'eno jalang obro ng'eno ja Kenya obo wacho Kiswahili gi Kizungu so long as the political class put in control kaka siasa gore ka SG ineno gima siasa magore sani king'iyo jogo manie siasa masani magi jo mosebede system for 30-40 years to ndalo gi dhi maka rumo wabdhi bedo gi generation manyien ogo tiyo katiba nitiere sani ni to ginyalo ga gidhi lokre inyalo yudo an ga diere sani kidhi e udi mang'eny mare pacho ka ibi yudo ka nyathi kiata en kabila mane koro kia ni nyathi ma kiwacho dholuo obo biro da e gweng' wacho nang'o jo gweng' nang'o an jaluo miya uru mbulu obo biro wuoyo gi Kizungu kata Kiswahili koro gima nie pachwa en ni gigi ing'iyo mabor kik wang'i sani mano gik matimre sani kwang'iyo to wang'iyo joluo mosebede system ni for 30-40 years king'iyo Ruto osebede system ni since 1992 ing'eyo jogi Gachagua gino osebedo though en kan jodonje e bunge lakini king'iyo political operatives and systems mosebedo KANU gini tiere to magi gin jok mosebedo komako Oganda duto te gi lwetgi kama en giga bagen gono mit ma gisebedo ka gineno kuom gini go te gimbe ginyalo gomo ne joga gima moko chako donje e system mos mane ma gidwa temo timi ineno ka sama joma roweri kancho wuok ne system mosebedo ka hinyogi nikech gin wacho ne gin troubleless leaderless nikech jogo ma ku kabila osebedo ka konyo gi generation ma magwa sani wan wasebedo kwa benefit generation ni mosebedo ka benefit from ukabila to roweri kano wuok ka giyuak jo dalawa wahinyore wan ng'amo ng'ewa onge dhok mwanya wacho nana jaluo Kikuyu onge nyaka wakonyre omiyo iyudo ka generation no ka giwuok maber ba gigoyo ombulu 2027 to kabila ma wacho ni nyalo rumo wach